yude nini bro yude coast, ibro yude Rift Valley. Raila no ditch ga gimanyo gik maoko. One Raila religiously without questioning anything. And that is the best mane wanyalo miye at that time because he deserved that. Gi party donge. Kawabire party. Ingene ya Raila ko kao Jaluo sane. Odhiambo ko momi. Penji gimoro ka. Ingene kiwacho party, tabro duoki back to Odhiambo. Yena mondo penji gimoro ka. Tora Jakom obedo moluor kendo obedo ng'at ma powerful even before that Odhiambo. Wan waluoro ga Jakom. Erokamano. Ewacho gimoro ka ni sani UDA ok dwar Odhiambo. Kata ne President William Ruto Odhiambo ko chuni ahinya ni nyaka obed ker. Lerane gini maber. In the adwanyisi from my point of view, not kake pare, not kaka ng'ato pare. Mana gimi wacho ne mondo mondi expound matin. Kuom pacha kaka ng'atno mang'iyo siasa gi atmosphere mar siasa as we speak, jo ODM party dwaro Ruto moloyo kaka Ruto dwaro ODM party. Ang'isi gimomiyo Ruto mokwongo kibiro ka Ruto nigi japiny, ok japiny mar ODM, en gi japiny modhi direct ir japiny without party. En onya biro ir direct ir japiny. Mano noseyudo, that power noseyudo, that privilege noseyudo. Sani Ruto ko decide nodwa biro Kisumu, ok oluongo ODM, obiro modonje ma warwake, ma watedne mochiem, mwago mbaka mako ero bonindo. Is free. Iwinjo, Ruto ka dwa dhi coast kawuono, ok odhi gi ODM. Odhi ir japiny. Ma wuo kode mowuogo. So today ko decide no onyalo kata ne jogi ok dware. My friend, you will still see podi bro neno Ruto ka. ODM ko decide no ko dwa Ruto today. Podi bro neno Ruto Kisumo ka, podi dhi neno Ruto Siaya, podi dhi neno Ruto Homa Bay, podi dhi neno Ruto Migori. Kane Ruto nene liend mulu Raila Molo Odinga. Yes. Neno wacho ni chama mar ODM en chama mare mabende kanya ba kuma no yae. Kendo dhi bedo mager kabisa gi ng'ama dhi ketho chama mar ODM. Yes. Mano olo nang'o? Adwa nyisi, Ruto en ng'ama duoko lwete. Duoko lwedo nang'o? Ovalu osiep. Ruto en ng'ama ovalu. Ang'o momiyo wacho ni ng'ama dhi ketho chama ODM ni? Ema kelo ni no. Adhi balogo. Mane gima kelo ni. Ruto en ng'ama duoko lwete, Ruto en ng'ama ovalu osiep. Ruto no value the effort manager komo keto e ODM kata kane entie because Ruto gini gine jok manotimre nade okwonge ODM kanyo gine pioneers mag ODM, so no value that. Another thing, mondo mi jakom ne so ket party pamoja igni go 10 nikech party mora mora yudo ka after 5 years after a year olwar including URP, TNA, Jubilee, gin party ma shaky ma ok gin intact kabisa regardless kata jo tend gine gi pesa manade, but iyudo ka Raila nintie gi a unique way mar kelo party together kata mar strengthening party. Iwinjo? So Ruto kano wuoyo to that was no refer to that from the interest mar jakom gi strength mar jakom towards the party gi strength mar jakom towards kedo ne japiny. ODM emano chung kata mosechung mang'eny kaka party makedo ne ratich japiny kabisa. Iwinjo? To en party maduong'. Omiyo Ruto being ni en friend mar Raila, to be Raila no wewa ka gintiere gi a strong relationship kendo gintiere gi ka wacho ne ni jatend ker William Samoei Ruto ka ODM kaka gino man gi nengo. En adier. That is true. Manadia. To ka pinji ni in chalga gimeneno ka ODM ok ne gin dhadho moro. ODM ne gin dhadho. To jatendi to nano ka gima chama ne gin dhadho. Listen to me. Don't misinterpret what I'm saying. Kiketu wache dhoga. Wacho kama ber ne Ruto ok dwar ODM. Awacho ne ya
awacho ni mondo mobede telo mapinyi ni a kinde no Ruto winji stop twisting what I'm saying. Okay, twist. Manuoyo is this. As we speak, ODM needs Ruto. Moloyo kaka Ruto needs ODM. Mano ok nyisi ni ODM onge teko. Mano ok nyisi ni William Samoei Ruto ok dwar ODM. Aparo ni kori iwinjo duoko na maber. Wanyadhi mbele. Maka kaka Raila Amolo Odinga noloso kacha broad based government to wando wachin sani koro wagol jongwa bende koro ni serikal. ODM koro wachni koro gimbe bende koro giwuok gichungo jatendgi kata giriwre gi duond buche moko. Bende ma nyalo affect campaign mar Ruto 2027. Kakoro Linda Mwananchi gi Linda Ground obiro tori ureka mora achiel to goyiero candidate. Politics is a game of possibilities. And we have to talk on gima is possible. As we speak, ngato kawanda icha. Parties duto tema wan godo kai. Ere kambi kete ODM. Yes, parties duto makete ODM. Makoro chungu. Ka ODM. Kamakete ODM. ODM pod en number 2. To gikame makade UDA onge. To ODM ruling party. Ero kamano. Sani. Party leader Dr. Buro Odinga kachel kod Nyawang'aya giwuok oko mondo megoro gi Linda Ground. Kendo gino bende giwacho ni gidwa dhi e tebu ka gen strong. Tende chalo kagima giwacho ni odwa en ot achiel mondo mi oganda Luo riwre omakre kamoro achiel mondo kata ka gidhi e tebu ma negotiation to gibedo gi mane na dier. Nitie gimoro ada duoki chien matin. Okay, duoka kama. Nitie gimoro adwa nyisi. Ing'eni Oburu, Nyawang'aya gi jogote mago student mag Jakom. To ging'e the importance mag strengthening the party. So ki strengthen your party, kidhi e negotiation, tiyudo ka your share bebedo maduong' nikech ibiro gi ji. Strengthening party means ni ji adi ma in go. In gi wabunge adi, in gi MCAs adi, in gi governors adi, in gi senators adi, in gi women rep adi, iwinjo. To in gi ji adi e party ni mo register as members of party. Mano one. Second, adwa nyisi, wan kaka oganda Luo, kwa were gi gik mang'eny, kwa were gi our personal interest, kata gigo ma wan wadwaro kaka an samora chung Kisumu East, ng'ato chung kanye, ng'ato chung kanye. Ka wawacho adier, mwandu Jaluo maduong' sani, ne wan gi mwandu adi kaka Joluo. Nationally ne wan gi mwandu adi? Ne wan gi mwandu ariyo. Mwandu mokwongo mane duong' mogik, mane wanya negotiate go kaka oganda Luo, ne en Raila Amolo Odinga. Mwandu mar ariyo mambe Raila ne moloso ne en ODM. Iwinjo? Mago mwandu mag Joluo. Omiyo to me, today, ka ODM decide ni they want to strengthen their party, I don't have a problem with that because mano mwandu wa dalaka. Mano kora ng'iye kaka Jaluo, not as Kenyan. Ang'iye kaka Jaluo. Mwandu wa mwadongo sane kaka Joluo. Mwadongo ng'ata madwa no kethi to dhi marach kendo en onego be ni igole out of equation mora ma wa discuss godo maendeleo mar Joluo kata kaka Joluo dhi mbele. Ero kamano. To ang'o midwa pogo mwandu ma Joluo? Mwandu Joluo mane opoge nang'o? Do wacho ni mwadongo en ODM. Awacho ni mwandu wa mwadongo maduong' nationally. Ka Raila nosewewa, mwandu mowewa go en chama mar ODM no. Ma bende party leaders bende koro temo matek mondo obed motegno. To bedo ne motegno. Adwa nyisi. To dakore lara koro winja wuon. Dakidhi adego tiko ma ODM. Winja wuon. Mondo walos mwandu. Ing'eni kapo ni in gi taya, ing'e msuma. Ka in gi msuma, timoko ne ng'ato msuma moro. Msumbi ni odhi tho nikech imoko ne ng'ato msuma moro. Ok dhi tho. Iwinjo? Gima dagi, mamano to pod adhi tamra kodi ng'ata. En niya, ODM ok nyal bedo strong ni nikech gitimo zoning. Mano onge. Mano kik ng'ato wuondi. ODM ka strong Kisumu East, they will take that seat.
and I will support kendo abro pako ng'at mokaw sitno. Iwinjo ka en strong. Strength mar gimoro amora kata strength mar dhano kata strength mar economy bedo determined gi the level of competition me expose go yourself. Your power kata your strength bedo determined gi the level of competition ma intiere go. Kata mana TV wane nyaka londo TV wane odhi bedo mana strong ok kwa ume mana kwa expose oko kacha mondo compete gi od fwambo mamoko. Omiyo an od fwambo nani an kode gadier ni wawe wambe wadhi adhia competition gi ODM no. Iwinjo ka gilowa to wabro timre nade, wabro sit back to wabro support gi. To kwa logi they should be ready to do the same. That is it. Mane gima temo nyisi. But ODM strong, UDA strong. I'm very lucky ni I'm one of them. Watch mane kendo. Yeah. Achiel kuom jolony kata moko jogo mabende koro lony kata mana jonono mag siasa bende koro temo lero kacha ni adiponono ni Ker William Samoei Ruto koro ni akre kike mabende samoro kiano lu kanye to kiano dhi kanye nikech party mabende no geno mar ODM koro bende ni koro ni chal kake mabende ni barwok matin to no ka koro kiano lu kanye to kiano dhi kanye un kaka jogo mabende koro ni UDA makoro wacho ni umbe koro une serikal uneno ka Ker uneno ka kaka party ma UDA udhi kanye. Adwa nyisi gimoro. As one of the mobilizers and one of the campaigners mag President William Samoei Ruto re-election, adwa nyisi ni tumejipanga. We are well equipped than before. In fact, kidhi go kura, William Samoei Ruto, the absence mar Jakom Raila Amolo Odinga, my friend, Ruto dhi yudo kura moingo 16 million. Mana nyisi. That is a statistic, that is a data manyalo mi, relevant data, manyalo back with relevant statistic. Nyisani ipane angome me crowd mabende samoro kweth ma ODM mobalo mar mukamotingo sifud kweth mabende nono kitangela machoko nano kacha Busia kacha joka angomo miyo gi pingo serikal. Nitire ka serikal inyo japiny kose angoma timore. Adwa nyisi gimoro. King'iyo jogo te. Ibe Rawere. King'iyo jogo te. Youth category. Yes, an Rawera. But ok an Rawera. Mok par. Ok an Rawera ma feather headed. Iwinjo. An Rawera mochiek. Mong'eyo, majielewa. Mong'e kuma piny dhiye. Mong'e kaka oganda onego bed ni pangore. In the game of power, sami pango power, sami pango piny, sami pango telo, koro kanyo ok dware class, kanyo dwaro deep thinkers, kanyo dwaro joma reason, kanyo ok dwar drug addicts, kanyo ok dwar jonekni, kanyo dwaro jok mosomo, jomo onyieelo book, manyalo translate kata nyalo transfer gima gisome book cha into a reality. Kanyo ok dwar koko, kanyo ok dwar kelele, kanyo ok dwar pupni. Emomiyo adwa nyisi ng'ata. Kweth no ok anyal dismiss gi yes, but I want to tell you they are in a wrong path. Those people are gichalo joma dere. Iwinjo. Gidere nango. President William Samoei Ruto dhi bedo re-elected. And nothing can stop that. Nothing can change that. Iwinjo. To, as we speak, gidwarango.
ok gidwa president, ok gidwa kiang'o. Ng'ato dwaro governor Nairobi. Ang'o manyo Busia, ang'o manyo Kisumu, ang'o manyo. Those are confused elements, political confused elements. Moko nego beni Kenyans miya attention. Iwinjo? De pacha, kane po ni nitie gima ng'ato dwaro. Iwinjo? Nikech wami ng'ato kababu. Is there anything ma babu osetimone kata jaluo ne mamiyo jaluo nyaluo bang'e? Is there anything? Kata chiel, kata nyathi achiel mosewacho ni ma asegolo kata mana kama aketo kama. Is there anybody ma ng'ato nyaluo ne bang'e? Onge. Adwa chaka penji. De an babu today. De an babu. Koro wawuoye siasa. Koro wawuoye power. De an babu. Da chung president. But odwarang'o. Already Sifuna kaponi wang'iyo supremacy e Luo Nyanza, already Sifuna oseume. Ket the narrative mar Sifuna kata slogan mar Sifuna, sisi ndio Sifuna, is more popular than gige babuka as we speak. As we speak today, Sifuna is not bitter. Is not a bitter person kata kuwuoyo, but babu always en ng'at ma bitter. Nyalo mi even some of the several B videos en ng'at ma bitter sate. Matene ni en ng'at malao bang' dwar. Gimo dwaro chosewe. Sani kata mi Nairobi governor today, or me Nairobi governor, I'm telling you, Babu will not even serve for 6 months kapok obedo impeached gi MCAs. Ero kamano make mana gi kanyo waduogo bang' sama chukwa dhi kacha e yuyo matin kang waduogo telo mar ariyo nyakor magajwang kamora mora mitire to wadhi kawo thuolo makenda mondo miwa mi kacha weche maber kabisa wang'ene ka bende wan kande kachal koda ote mondo miwa ng'eni to japiny wacho nang'o kanya kora magajwang. Mondo kigi wach ni to koro wana kande kendo kwa migi thuolo kandie pod wan kande kachel kod Sultan mabende wukacha madwaro komno mar Kisumu East 2027 kod otiko mar UDA nyakora magajwang mabende pod ogo mbaka kandi wang'ene to oganda wachango kanya kora magajwang kato bende wadhi mbele ka wan kagi iluongo ni Churchill Oduor wacho ni kakoro Manyata B ward emane otami what of Kisumu East constituency Sultan Churchill wacho ni kakoro Manyata B ward emane otami what of Kisumu East constituency Okay, gima Churchill wacho iluonge Churchill Oduor gima Churchill nyaka ng'e ni there's what we call progressive leadership. Progressive leadership, kata king'iyo history mar jowa, kata jogo ma chon, okochuno ni gimidwaro no, kata gimadwaro no, ema nyaka kaw sama dware no. Iwinjo? Because kata da bed MCA, Manyata B today, kawuono da manyo mana Kisumu East. Kata de miya mana MCA no today that's it yo they gin satisfied gi tija gin gi wegi ema de gi in fact de gi senini koro is one en gima dwa nyise gima nyaka ong'e en ya oremos orit gima biro mbele chiemo madhi toko no aluonge mesa nyako chiem gata bawacho kane ja sympathy ema jo Kisumu East dwaro jo Kisumu East en mowacho ni ja sympathy ema ja Kisumu East dwaro ma en wacho ni jo Kisumu we East still have time we still have time to convince our people, to debate with our people mondo watimre nade wang'isgi ni as we speak piny oselokore. Kata Yesu Kristo Steve nowacho ni dhano ok bed mangima nikech mkati kende. Adwa ng'iso jo Kisumu East, dhano ok bed mangima nikech mogo kende. Wadwaro school, wadwaro yore mabecho, wadwaro KMTC, wadwaro TTC, wadwaro development projects madongo madhi kelo from the national government straight to Kisumu East. jo Kisumu wacho ni gidwaro mogo ka gidwaro development to kech kake.
Yes. Oya ka gimomiyo napenj niya, to jok mavot go igologi kaka moro, jo Kisumu East ok vote. Idwa golo jogi e mogo. Mogo wadhi kelo. Ingeni koro wadhi kelo gi dabo. Wakelo mogo, to wakelo mogo, to wakelo ndara, to wakelo skul, to wakelo gimoro amora ma wanyalo konyo jo Kisumu. Tije be wakelo ne vijana. Okane kata ng'ama wacho isa kel nikech gimoko ir jatelo kachwe. Item kolre. In gi tich. Dong'eni mago be jowa. Koso jomiro mogo bigo ga par campaign gin jodak. Ema nyisi niya, mago jowa. Jowa gi. Ibe nyaka wanyud kaka wadhi wuoyo kodgi. Nyakora mga juang podwa mana kande kachiel kod Sultan. Kapok watieko to wadhi ane Kisumu County kande mabende koro ya wuoyo wu kacha wako bende kara gidwara kacha komno mar governor. Sultan, hii wacho kacha ni sewuotho kendo winjo gima ji wacho. Kisumu County puodho nade? 2027 gubernatorial seat. Ingeni an kaka an ng'ama kijana awuotho tienda yot. To wan gi candidates mochiek maber mang'eny. Wan gi our deputy governor Matthews Owili ma wuod Nyakach. Wan gi Dr. Ron mabesa ni savwa kaka Kisumu Central kaka MP embodo waro. Wan gi ng'atno former MP ma Kisumu Central mabesa ni tiyo e office of deputy president Longo Keno Bura embodo wero. Wantiere Gadumo Wuor mabesa ni serve kaka Nyakach MP embodo wero. Mogik be wan gi wuod Nyakach. En wuod Nyakach. Moroni kocha be en gi tiende. Kisumu East ka be en gi tiende. To Kisumu Central be en gi tiende. Kech office ni Kisumu Central ka. Iluongo ni Professor Tom Ojienda. Kawinjo kaka jopiny be wuoyo. Majority, there is a slogan. Mawacho ni professor, iyiero gi professor. Ni ok nya tergi malo, ni gibedo led gi itelne gi professor. Then iruombe pap, to ni kata ng'ani gi diploma moro achiel tong'. Ni ema duogo bedo governor ka. Omiyo Kisumu County noseidho ngas. So majority of young people, mine kachiel gi jodongo. Kang'iyo mos, aneno ka wuod Nyakach ma professor wakili ni, ma the senator ma wan go ni, ema gidwaro ni gimikom ni. Ang'o matimo maber mamoro mine gi mondo mabende koro wacho ni gitere telo. Gima mi wacho ni oingo jogo mochung' te. Kiwuotho Kisumu County mangima, ibro yudo ka wasebedo gi senators. Wabedo gi Anyang', to wabedo go Wuta. So the test of leadership, office of the Senate, the test of leadership momiyo jo Kisumu County. Onge ng'ata mosemiyo Kisumu County. En senator machopo ir japiny. En senator mok ywagre. Be ok owachi ni pok ochulowa. Be ok owachi ni ofisa ni onge allocation. Maimbi ng'eyo ni senator to kumia allocation mag development. But out of his own ways, out of his pocket, out of his one or two things motimo, iyudo ka in terms of empowerment osetimo. Mawuoyo kodi ni, more than 20 youths from Kisumu County osendiki. Moko ndike police, moko ndike lweny, moko ndike Kenya Forest, courtesy of professor ni. Mana donjo office ni.
Ero kamanon kane ka achiel kolungo ni msiani wuon yawuoyi ma bende achiel kuom youth leader ma Kisumu Kondele ka wacho niya gavana wek riambo Oron ema dhi bedo gavana Sultan kata in be ng'eyo maber ni Oron ema dhi bedo gavana. Opinions are like us all. Ing'eyo mano kose? Aduoki. Opinion are like us all. Ng'ato ka ng'ato nitie gi mare. So this is my opinion and my verified verified information mayudo e ground. Iwinjo. An ok ayuda ground from anywhere. An ayudo ground from sources. Critical, yani sources madongo mag baskets mag kura ma Kisumu County. Emomiyo I'm more brave, courageous and bold kang'isi ni jo Kisumu County to se decide. It's a decision ma osebedo made. Kora adwa nyiso jo Kisumu County ni kik gibed distracted. Ng'ama giseyiero no mane gavana. Kokamanya kura magajwang kamora mora mentira kathul makena wagoniro kamana madunga nya kuom kete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo ka chenro mabene nwan godo dichieng makawuono Odhiambo masani ne en kacha Doond Rowere mabene nwan kanda kachiel koda Miguse Sultan ma dhi chung kacha kendo dhi laro komno mar Kisumu East kachiel koda otikono mar UDA bende nen kacha mabene laro kom kacha mar MC mar Manyata B iga yiero no mokalo koro magajwang kendo wan kode kandi ageno ne winjo kaka osebedo kwa twak kode kandi kapok watieko radhi kaw thul makende mondo miyo miya ne mondo miyo nyiswa wachne mogik kata ponono ni kacha gi ote mora mora ne jo Manyata ne jo Kisumu East kachiel koda oganda Luo duto te mabende koro neno chenro chalo koda kama. Adwa nyiso jo Kisumu East ni wadhi e yiero wang'ane wayier ng'ama nyalo kelonwa dongruok, ng'ama nyalo wuoyo assembly kacha ma convince the national government mondo kelnwa development. Another thing, wayier ng'ama nyalo tiyo gi gigo mwanduwa mag CDF maber mar konyo jowa. Sana mainona sana dhi e somo nikech kanyo ema rach ahinya Kisumu East. Mar ariyo en youth empowerment and employment opportunities ma wanyalo omo ne jowa mondo waket ne jo Kisumu East. Ne jowa ma Kisumu County adwa nyisou ni ka wadhi yiero 2027 wayier ng'atno manyalo kelo tije ne ojende, ng'atno manyalo miyo keto yudhe busy mamiyo crime rate ma Kisumu County odog chien nikech that is because of lack of job opportunities and empowerment among the young people. To the people of this republic kata jo Kenya duto te gi jo Kanyanam specifically awuoyo gi the Luo nation 2027 kizungu moro wacho ni do not lose sight of an antelope for a mere dashing squirrel. Kik wang wawuoge wi mwanda ma waseneno ni. Raila Amolo Odinga nowewa a broad-based government. Kendo owewa gi ministers, owewa gi CS, owewa gi kawantiere gi jogo ma wanie sirikal. Jowa mane sirikal go ema kwayo ni mondo mi wane ber William Samoei Ruto gi kelnwa maendeleo e piny Luo ka. Kik gimi Ruto tich matek biro campaign kata biro convince japiny. Ka en Wandai, my friend, ndik Jaluo e Kenya Power, Kenya Pipeline. Ndik Jaluo kamora mora minyandiko. Ka en Mbadi, Jaluo dwaro pesa. Wan ok wabi penji gik moro mopogore gi pesa nikech iwacho pile ni pesa ni ndo mabei. We will not celebrate you. You are the first Luo to be the Minister of Finance. Ka finance no to Joluo ok ne. Gimogik korka rita kwe Kisumu ne jowa ma Nyanza anakwayo ni jodalawa wago siasa mamuol, kik wago siasa madhi inyowa, kik wathu yudhe gi yudhe, kik wathu jotelo gi jotelo. Mano e wachna mogik. Erokamano kwatiko an kan gi ote mogik an ka gi msichana wone wiwacho ni I wish him all the best mar bedo mbunge Kisumu East, lakini kom mar governor bro ketho ni kidhi mbele
kidhi mbele gone ojienda kisera nikech ojienda only a few and jok matiyo ne ema winjo maber ok japiny ma kawaida kendo ing'eyo maber pesa ojienda ok chop ne japiny ma kawaida. Jok matiyo ne office ema winjo maber. Kaka un kaka wanyi karam gajwanga kautul makene magoniro kamano mdonganya kuom medo kete mana Chuny Onagi TV Adundo Jaluo ero kamano kuom bende ote magi mioro masudo kanyo karam gajwang chak na chak nyaka koro be sama bende koro watieke ne karam gajwang ka bende watch ma bende wadong godo dicheng makawuono en waikore kelo ni kacha chiel kachiel iko mar nyithinda ngwen ma bende no tho kanyakwar kware jumbe ariyo mokalo negi nyithind Felix no negi nyithinda ngwen mane moko kuom gibene ne somo kacha kudho secondary korom gajwang idhi ikgi kacha odichieng makiny idhi golgi kendo chieng' tich abich bende idhi ikgi kacha korom gajwang wabiro kelo ni godo tipono achiel kachiel wang jowi mar Chuny Onagi TV pod wakawo thuolo maken mago mos ne familia mar Felix kendo wakawo thuolo maken mondo wakwajo kanyo na duto te mondo oku kodgi ne jogo mok biyudo thuolo mar chopo mondo ne kaka kuyo machalo koda kamano biro bedo korom gajwang wabiro kelo ni godo achiel kachiel kawuok e Chuny Onagi TV. Ero kamano bende dhine in jalo ne korom gajwang kom bende luowa Facebook pages mago Chuny Onagi TV, YouTube Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV. To make sure you subscribe, can you follow her in all our social media platforms korom gajwang. Ero kamano ne medusa machendo ni Nelson Mandela Okore kachiel koda usiep no mabende wan godo kandi Sultan Barrack all the way from States. Ano kar lokorwa kimaber. Amor kabisa kuom thuolo mari mabende ikaw mondo mi obed kodi kanyo korom gajwang ka bende gero ma wan godo kawuono ne ni ling ni kimi mane tai channel en Steve James aka Nyakwar Nyaronyi 1 onere odichieng makiny. Nyikwa Onagi, nyikwa Jokanyanam, mine kod wuone, ojende kod jodongo, yawuowi kod nyiri, okweuru. Gima ber osebiro kendo osechoponwa kamora mora mawantie. Wahere, warwake, wapake, wagwedhe kendo walande ne dhoudi duto matindo kod madongo. Ma en Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wang jowi mamarwa, girwa mwageno, chopi mondo wambeki, siasa, weche somo, pur, ohala, kod dongruok, kachiel kod chenro mamoko. Chuny Onagi TV Adundo Jaluo.